kama intie machiegni ahinya janeno mar LTN e chenro mar duond luo ka koro maendi en bende e chenro ma bende otenre gi mano mogik ahinya e higani. Ing'eni e higani endi juma ka juma osebedo kokelo ni mana welo mopogore opogore bende network e weche mopogore opogore. E seche machalo kamagi gieki warie kama koro watieke chenro mar duond luo manendo mar higa 2020. Omiyo kawuono ni endi ber mondo mi wakel kaendi wendo ma migosi ahinya ma biro loso kodwa e weche moko kaendi mothago ahinya jogo eko machuo. En ng'ano man gi lony e weche eko mag yiend nyaluo ma bende biro nyisowa nyinge komoae kaunti mare gi lony mare bende wabiro winjo sani. Kuom joma chuo te mantiere oko kanyo endo, ma en chenro monego ni koro uwinjo maber. Ok joma chuo kende, kata joma mine, ubende gin samoro nitie sama kochopo to koro bedo ni koro un bende en achiedh nade gimulo lak ne un. Aloso e wach mano endo mar kuot mar yo lach kata mar olo pi kuom jogo eko machuo. Iluongo ni prostate gland ma sama jongo ni prostate cancer. Otimo ang'o? En ang'o prostate ni? To otimre nade mondo mi wach ni mae to koro chal gima koro maendi en kuot mano endo mar yor olo pi mar ng'ama dichuo. Tang'o giri mokelo. Magi e weche masani dwaro mondo koro fuonwa kaka nonwa maber ahinya ka wantie kaendi gi jalony ma ong'e weche gigi. Abiro rwake mondo mosu onyiswa nyinge tayo koro chak miwa achiel kachiel weche gieki mag prostate cancer. Machiegni ahinya jatelo, maendi en thuolo mari, mos joka nyana nyis gi nyingi. Ok in wendo ka ahinya to joma pok oneni ber mondo mi ong'eyi. Ero kamano joka nyanam, ma an Dr. Gideon Ojwang', awuod Alego Kogelo. An daktari mar abol. Abol en tiende gi dholuo ni watiyo gi yiend nyaluo mar bungu. Kamano. Koro an ayudora e dala ma Nairobi ka gi kuonde ma oganda wa nitie wawuothe. Erokamano. In gi lony e weche mag yiend bungu, matiende ni ma yien ma nyaluo niendi, ma ong'e yien to ong'e gima yien go eko timo. Koro sani kawuono achiel kuma gima wadwa loso en gima yien go timoga kuom joma chuo. Daktari, piny masani wayudo kwan ma ji mang'eny ahinya, ok kata jodongo kendo wacho ni tuo ni en tuo jodongo. Sani koro piny olokre nyaka rowere oyudo. Yes. To prostate ni en ang'o komondi nonwa kanyo mondo wang'e ni prostate en ang'o kapok ikelonwa koro kaka inyalo tiye kata kaka inyalo deal kode. Prostate en gima ng'ata ng'ata ma dichuo mosenyuol ma dichuo nitiere go. Ma en e part mar joma chuo. To prostate ni nitie kama entie e kuom siriwa mar joma chuo. Nitie kama obete. To sama kaka Nyasaye nochwe chwechne, nitie kaka ka ochopo e time moro to nyalo bukore koro dongo. Koro sama odongo ni, mane modhi to obedo prostate cancer kochopo e stage. Nitie stages, stage 0 to stage 4. Koro sama odongo no, mane miwinjo ni wuora moro nitie dala, lach pusore ne ni wuora cha tinde dung' adung'a lach. Osiepna mang'ane cha tinde ang'o ma time, awinje osiko laya laya kata ka wadhi safari. Mano nitie gi problem. To mondo ing'e ni problem ni nitie, ok en gima inya ng'eyo gi wang'i. Inya paro ni Gideon ang'o miyo layo mang'eny e wang'ayo kudhi safari, to samoro en gi sukari, samoro en gi pressure. Magi tuoche mamiyo ji layo. Koro mondo ing'e ni in gi tuo ma wawacho mar prostate ni, en ni nyaka ng'ato dhi e pim mondo pimi. Mano watimo, gipimo ng'ato, ing'e ni gima time ni boluwore gi prostate ni. Then ibo yudo ni ma en prostate koso ng'ani layo nikech en sukari. Koro prostate en gima kuot e siriwa mar joma chuo. E chwech ma ng'ama dichuo kaendi wacho ni ng'ata ng'ata monyuolo obed nyathi obed ng'ama duong' en gi prostate gland. Yes. Ma mano en achiel kuom mago eko fuondni mantiere dend ng'ama dichuo kaendi. Ma joma mine to onge kode. Joma mine onge. Ng'ami onge gi prostate. To koro
Lero ni to koro sama gini ndi koro chopo ma koro ochako keto lach koro pusre kata ng'ato laya ma koro en lach ma onge break ni. Mano en stage, nitie stage mokwongo nyaka mar ang'wen. Kanye mochako thage ji. Okay, nikech sama en stage ni, sama en e stage 0 normal. Stage 1 nitie gik moko mineno lakini onge ni inyalo bedo ni ituo ni ninde pi. Stage 2 mano en malo. Kanyo koro kidhi daktari to ng'isi ni kata kapok opimi to ing'ise ni awinjo kama kama. To the first thing mobo pimo ka en gi machines go to bo pimi prostate. Nikech koro kanyo osekete ranyisi ge e stage 2. Stage 1, stage 0 mano ne kanyo onge, kanyo sawa. Yes. Koro chakre stage mar 2 kae ma koro ichako nene ka nitie ranyisi moko ma ka gi kacha ma koro miyo ichako chich gi dendi, ichako chich gik moko bino ka timre kuomi. E stage 2 ibo winjo kaka wan joma chuo, ng'ama dichuo chwere ng'ama dichuo kaka gi chwech ma Nyasaye. En ng'ama wang'e kata wamani arus tim arus. To ka nyadendi moro ok ni mano chode, mano chwech ma Nyasaye. Kata tim arus ma en moro arus mowandiko ni moaketne signature mar certificate sano. Ma kata ink pok otwe signature mano keto no. Magi wuotho magi dhi mane honeymoon gi e limousine gi chien ga. To ka ng'ato kalo to wang'e nyaka gil mane dichuo. To koro yudo ni to kwani gedhi mos daktari. Ng'ama dichuo ma wang'e ogelo nyako ma koro ka dichuo. Dichuo mane chwech ma dichuo. Kata bedo oyo duoka. Ng'ama dichuo kaka an ma samoro wang'e ok ogelo nyako ok an dichuo. Wang'i neno to kigombi. Nitie gombo to gi neno. To karang'o mineno ne gik moko idwa gombo? Nikech ineno chwech mopogore ing'eyo. En natural. Mano natural ng'ama dichuo. Ng'ama miyo nyalo wuotho straight kodhi kumodhiye ma ng'ama ni bathe ka ok one kata kalo. Lakini nikech chwech marwa en chwech ma in emi control iwacho ni an nyaka bed mana gi mina dhiambo kende. Lakini chwech ma dichuo iyudo ni nyaka igel. To koro mane kama ipenja cha ni iyudo ni ka koro sama gini osechako idho tiyudo ka dichuo teko neno dok piny. Koro iyudo ni kochopo odhiambo to luoro dhi ot. Oneno ni afadhali koro kaka sani nitie gi time moketwa ni inye nikech kumodhiye. But kane nyich wan soko muuru machon to ng'ato baro ang' ochopo ot sa 8 mondo odhi otem mathin motemo ni o calculate go gi time ma entiere go cha mondo orom. Koro yudo ka teko ne ni piny koro mano nyiso ni ochopo stage. To kata go ni piny ti ringe odi. Gima nya miyo ng'ato ringe ot ok onego ng'ato ringi nikech ing'e ni joma chuo ohero bedo gi siri. To kata joma chuo oluoro wacho ni anto tacha ni otho. Nyaka wuondre ni tich watiyo matek e Lolwe kucho, awuotho mang'eny, an gi stress ot ma wadwa gero cha, pesa ka odagi donjo, obai go time. To yie onego bed ni ka in gi gima chal kamane e ngimani, winjri gi jaodi, nyise ni an ing'eya kane wakendore, ing'eya kaka nyichwa chako dak. Shida ni kuoma mondo yud kaka ikonyi kapok ochopo e sama rach moketho go. Be ing'e ni mane gima tek ne ng'ama dichuo wacho ngimane. Ng'ama dichuo nyalo wacho gimoro amora. To koro wacho ne ng'ama miyo ni ing'e ni ando koro tacha ni koro aneno ka koro dimbo mafuta rume iye. Ing'e ni ka mafuta rume tama koro taya dimbo koro tambi modong' dwa chako liel. To koro ino ka koro kata ka matin okwadhe ni taya osemna tho. Koro mondo inyis ng'ama miyo ni anto mafuta mantie tacha ni odimbo dong' matin kata koro osetho. Mano e gima tek ne ng'ama dichuo mondo oyie mondo odhi kode e osiptal mondo wachni ugine e osiptal ka un ji ariyo. Mabende ni daktari ema nowacho ken. Ka belose gi joma chuo nikech olono chir moro mok kawaida. Chir no igolo wich kuot tikochori.
nikech ki ing'iso Nick ni Nick an teko nodok piny. Nick ong'ere Dr. Gideon Ojwang' obong'isi ni bwana tuti gi Dr. Gideon Ojwang' thiedho prostate cancer. Kiling chiegi bo weyi kech samoro in ng'ato kech kaka sani ing'eno ji jomoko piny odok piny wane digital. Inya yudo ni ng'ato nigi 50 years onyuomo ng'ato manigi 28 years. Ng'wech magiringo opogore remo. Ang'a moni dhi nyiso Nick mondo Nick okonyi mondo i satisfy ng'at cha kech sabro we kato nyako cha ng'wech moringo cha oboringo oko to tuoche nitie oko ka. Ibo yudo tuoche ka medore gi maka gi kesrande mang'eny gi mang'eny ka then koro ibedo maonge ibedo ng'ama open. Kweni ng'wech ma ja higni 28 ringo gi ja 50 years ok chal. Ok nyal bet mar. Ma kati beno nondiego no. Miwacho ni antan wuod nyang'ane. Ok nyal kata ki compare gigi kata mana gik molosi. Gari mowuok e showroom kawuono to make mar gachi. Kutwenyo got kudhi dala ka Kinungi. Ibo yudo ka gari cha ogol kata iro kata chiel kata bed mani tune mari machalo na to nyako dhi in nyaka ngiwinj ka nitie gik magone tete niwacho ni gino to kang'eyo nikech dak mosedak. Koro ok inya compare 28 gi 53. Koro chuo ere gi nyiri matindo gi nikech oingo teko gi. Ok awacho mano en ni nyaka check ngimani tibed open mondo yud kama ikonyorigo mondo kik ng'wej cha ingi. Yes. Aya koro winjo maber ka pono ni tachi ineno ka koro mafuta orume ochako dimbo. Makoro ino ka tachi ino koro oonge maka poni kata mana winyo more mokadho kanyo to sime. Daktari ni ka. Uchini dhire mondo ogo fuel obro go ni fuel maber. Mabene bro mi kenja kiringo ng'weji no endo e yo madwarre. Prostate cancer wacha kwado kanyo endo daktari kapok wadhi e yweyo. Prostate cancer en gima jomoko dak moko kadhe. Jomoko bende yude. Gini iyude en gima hereditary ng'ato inherite kose en gima lifestyle kata kaka ji odak makele. Magi tuoche mane iyudo e anyuola uko. Anyuola. To kaka wan watimo research mondo wayud yedhegi nyaka itim research. Nyaka ing'e ni yadhni tuoni nobet nang'o. Tuoche gi ne gin tuoche mane wuok e uko to tinde gilokore gi maka ji. Nikech iyudo ka nonro wacho niya ka in ng'ama rateng' kama yot mondo iyud tuoni. Kendo wa advice ji ni ndalo ma sama wachopeni ka in chakre 28 kabiro mbele bed kidhi e check up ka in ng'ama dichuo mar prostate. Nikech oduogo piny oa malo kuma ne intie manomake jomadongo jo 70s to duogo piny. Koro samoro in inyawe ni idhi ting'iewo yedhe moko manie duka gi muonyo ni teko dak piny tikia gima timore. Bi mondo cheki mondo koyude to thiedhi. Tuoni an athiedho tuoni gi ndalo 40. Tichango 40 days. E chien ka nyichan gi yath achiel. Sani research mana achaka timo mar yath machielo. Koro anyalo fupisha chien mar 40 lakini maximum is 40 days. Ma en cancer. Ma en cancer. 40 days cancer kiwa kata sani kane yedhi tero kemri mag yedhe ma best kech man nonro nogolo ni e yath mawuogi mag yiend bungu osetimo maber malo yedhe mag western medicine. Nikech mane corona biro ni ma corona ni nobiro kendo mondo yadhe maonge gi chemicals mondo yud thuolo mondo kony jowa ma kabisa. Koro kata sani yedhe ga nitiere kono. Ma corona? No. Mag prostate cancer. No, gol duol mawacho ni ka in gi yath ka in gi paro kata yath maber manyalo konyo mondo uter kemri mondo timne gi nonro. Koro joma nigi yath maber king'e ni mari mar ukora eka ok idhi tuo. King'e ni yath modimbre maber. King'e ni mar thiedho prostate kaka mar Gideon Ojwang' kama itere ping ler kaka sani titere ka. Titimo nonro ayanga to ing'e ni adier onyalo konyo ogandawa. Kamano. En gima thago joma chuo. Kaka iwinjo
mondo mi iwuog oko ayanga iler ni gini endi koro barandas en gima tek, to odonjo kama bende tek ne ng'ama dichuo ahinya. Ong'e ng'ama dichuo moro amora manie piny kaendi ma ka tachi otho to winjo ka en ng'ama dichuo. Mano miyo idok piny, to mano miyo family mari be sama onyalo kethore. Jaodi nyalo weyi, to en gima koro ok ni kare. Kapok mago te otimre, dhi ir daktari gi dino. Wach ni test be utimo kata kapo ni ng'ato onge godo, itima test. Wan gi masins te kochakore pimo ayaki nyaka mwicho. Wang'e ni in gi pressure, in gi sukari, in gi prostate, wapimi te. Otimre maber, uwinjo ni nitie nyaka nonro miyo sama onyalo dhi for check up. Ber mantie matima check up kamano. An ande nasedhi Magidino timona check up. Mano neno 2-3 moko kuoma. Omiyo ang'eyo ni kanyo kidhi tibo yudo gigo, gin gik manitiere. Wadhi e yueyo ka waduogo, pod wan e twak ni endi mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyo gini endi ma en prostate cancer. To nitie gimiluongo ka endi ni koro ni en low libido. Joma wacho ni sama koro iwacho ni an otambi na oleng're onge ni. Wadwa ng'ini to koro low libido ka endi ni ere kaka otudre kod weche gieki mag prostate cancer. Ma en duond luo, kik idhi mabor. Ka waduogo okang' mar 2 ibro winjo mathoth. Machiegni kendo janeno mar LTN ka itudri kodwa sani endi, ma chenro mar duond luo, to moloyo ahinya kawuono ni endi ka watimo nonro mano endo mar tuo mano ma bende chopo e kuot mar yor olo pi ma ng'ama dichuo. Mano endo iluongo ni prostate cancer gi dho jongere kaka iluonge kaka bong'ere ahinya ahinya. Ma endi en tuo ma kaka iwinjo ni kija higni 28 kadhi nyime kati ng'ama dichuo, ber mondo mi idhi tim nonro pile ka pile mondo ing'e ni to koro ere kaka ichal e weche gi. Kapo ni ofwenye chon tithiedhe tibedo ni in kare. Anjo ka laktar Gidino wacho ka ni e ndalo 40 othiedho prostate cancer ma kapo ni ilaya laya to koro lachni duogo bedo ni en lach mani kare. Ng'ano adier. Daktari, ka koro wadhi nyime, miwa tudruok. Kech low libido nyiso ni maendi en ng'ano endo ma gombo mare mar riwruok ng'ama miyo ni piny. Be samoro wadadago kadho to in kapo ni nindo to inenda ma iumi to wadadago be kadho. Tiwacho ni iyudo ni ng'ama dichuo kama wadada kadho to wang'i dhi koni, wang'i dhi koni. To in wadadagi koro gidadre mana kuomi ka to onge gimineno. Nikech ionge gi gombo ni mar ng'ama dichuo kuom ng'ama miyo odok piny. Mano low libido. Low libido ni endi be nitie tudruok ma intiere godo kod prostate cancer, kose en bende tuo ki en. Sama in gi prostate cancer, ma prostate ni osebedo abnormal, wawe tiyo gi cancer. Sama en abnormal, mok en e wang'e, ochako duoko teko ni mar dichuo piny. Sama duoko teko ni mar dichuo piny ni, nyabet ni lach pusore, kata lach odiyore, kata iwinjo rem e piny. Teko ni dok piny. To teko ni nitie tuoche mang'eny makeli. Nitie sukari kelo teko duoko teko piny. Nyach odak ahinya kuom ng'ato miyo tuo ni libido bedo piny, but en gi sama entie normal. Mano maka nyach. Sukari oonge. Flat. En odok adoka piny kodok piny. Pressure en odok adoka piny kodok piny. Prostate en odok kodok piny kendo bedo gi gik maricho. Ineno remo samoro e pi nyodo, gik machalo kamano. Koro mondo ing'e ni then machielo ni inyalo yudo ni teko ni olal, ionge sukari, ionge pressure, ionge nyach, ionge prostate cancer. Ok awach ni jok ma low libido te nigi prostate kata ni gin gi sukari. No. Libido nyalo lal nikech samoro itiyo mang'eny, kaka wacho ni idhi Kisumu iduogo kama, libido ni nyalo dok piny. Kaka koro alendo Nairobi, talendo Kisumu. Koro ka duogo to koro mano nyalo goya piny. Nyalo bet ni dok piny nikech tich mitiyo mang'eny. Gima duong' mamiyo libido bedo maonge kuom ng'ama dichuo en paro. Ka in gi paro, ka in gi paro nitie moro madhi mabet matut mabed iluongo ni depression. Ma koro tut manyalo nego ng'ato. Mago dichuo en aena dichuo.
ok onyal timo gimoro amora. To paro ni depend ni paro ni akanye. Ka paro ai business, ka paro ni ei ot, to mane ot kanyo mar paro. Ka paro mar life ni kako bet to en general. En kata idhi mane oponi jachien kwali we ng'ati dhir Wamboi moro, kuno titiye. Ot ka mar ot, ka in gi stress mar ot, to ot ema ok otiye. Ka Wamboi ko jati bere. To ok awach nikech mondo jomoko dhi kumachielo no. Ma mana ranyisi ma wacho. To ji dhi ga gigo gik matimore daktari. Ok anyal yie mondo ng'ato we ode odhi kumachielo. Ma mana ranyisi ma wacho ni. To kako idwa temo adieri ka nitiere kasoro. Wacho ni adhi alime Wamboi mondo ateme godo ka gini endi chal kama. Nikech libido en long lilo. Ok ng'ama long lilo. Sama koro in long lilo e odi kani, tigo kwa wacho ni adhi ka Wamboi. Dipo ka be ni nitiere neno mopogre gi maneno kani. Tiyudo kaka Wamboi kwa chande ber. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni koro kituo yonge, ok ni ng'ama ni intie gi low libido, kamano. Kik idhi ka Wamboi. Bi mondo cheki mondo wang'isi ni ma in gi stress. Wang'isi ni we stress mondo ibed gi Mina Atieno kata Mina Adhiambo e kwe maber ka ji nyiero. Kik idhi. To stress ni bende en Mina Atieno ni. Koro iwe nade. Mina Atieno samoro stress. So long as nisebiro, wabo yudo ni in ma ionge go. Wabo yudo ni in gi stress. Wabo timo ni counseling mondo iwe ikel kwe odi mondo ngima ni odhi kanyakla. Kik idhi temo kuma wacho cha. Macha e ranyisi nikech kucho ikia ni ochal nade. Imbe ine test. Gima ni kuma ine test ing'eni ok inya cheko ni inji ni chal nade ni teme mondo ing'eno ber. So tok teme ne kibo ng'e rach ne gi ben ibo wage rach. Bi mondo watim ni check up mondo ing'e kaka in mondo ibed gi ngima maber e odi. Ngima maber ne ma wadwaro, be momiyo wapuonjo ji sani mondo oyud kaka githiedho gigi kapok ochopo kama koro oketho ngima mar. To kamano. Long lilo ni onyalo bedo ni nitie yath mana ma ka jen kawuono. Dong'ano ka joma chuo dhi nyiewo Viagra e chemist. Yes. Viagra nitie moko ma iluongo kia nang'o gik mopogore opogore mondo obed gi teko mar ng'ama dichuo. Gigi donge bende aparo ginyalo bedo ni gikelo libido ni, low libido ni. Wan gi yath mapani nasewache ka, apani ma the third time or second time. Wan gi yath mimuonyo achiel kawuono ma wane ma watimo ne research. En gi barupe te. Inya tere kamoro amora mondo idhi ng'iye ka bober. Imuonyo achiel kawuono titieko ndalo 7 ekichake muonye. Imuonye didek in 21 days. Ingima miduog kaka ne intie ka in gi chakre 24 ka. Manyiso ni nyaringa 100 meters gi seconds king'iyo, not minutes. Koro jo 50 ibedo permanent. Jo 50 years ka koro mondo koro winj wach ni. Yes, jo 50 years go mane momiyo wacho ni gibie check up mondo wane ni kete en prostate en libido mondo miye yath. Kose miye yath obed maber. Yadhni en yath manomol. Ok oketi ni koro kineno ni koro chal mana guok majaneko ma in kineno ng'ama miyo to in idwa mameko. No. Yen ni sami time mipango mpango ni in gi jaodi kawuono onego atim kama. To sami dhi timo ne ma in perfect. To kendo tuoche gi ng'eny. En ni tuoche gi nonro margi ng'ato nyawe ni Dr. Gideon Ojwang puonjonwa chuo chode. No. Ng'ama dichuo idwaro ni itim sex ni mang'eny mondo yoko ngimani e tuo mar prostate. To nyaka itime mana gi jaodi keche ming'eyo to bemo mang'eny marom nade. E dwe e nonro wacho ni e dwe achiel dwe nonro ikwano gi 30 days. Ma 28 cha onge, ma 31 cha onge, en 30 days. In 30 days idwa ni ibed gi min odi kata ka kijana matin ibed gi girlfriend ni 24 days. Mondo iwe line mar prostate kik mai. 24 days in a month ka iriri gi jaodi
Iyweyo only 6 days. Weekend kende miywe Saturday gi Sunday. Magi ine makoro iwacho ni an aboluomo Monday, ayweyo Tuesday, ndalo modong Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Koro penji daktari. Yes. Koro wawe tiyo tijoma mwatiyo gi mondo koro bed ni koro warewre gi mondwa 24 days in a month. Mano tich makoro itiyo ng'ama ichuli ang'o michuli? Wach mar pien ni ok en tich ma iwene tich. Ni gotiena kia gima ne timo. Ni we tiji sani ne tich. So ok en gima iketo separate ni an koro tinda we tich mondo adhi na chak abed ni mane no. Daktari 1 2 3 4 nyaka 24 days mano in a month. Mano itiyo tich mariwre gi jaodi. Iwe tich mitiyo nikech in koro pile ka pile kise ai tiji gi jaodi no to koro nena nikech gima ang'e chak itim kendo nikech be wacho ka ni jaodi no bende nyaka satisfy. Koro in koro chal gi minyiso ni mondo mi koro ng'ama dichuo kata ng'ama dhako un gima uparo kendo onge en mana wach mar bede achiel ni en dak maber, chunyi okwe, ichiemo maber. Ang'o ma moni timo dwaro madwarore mondo upowisha tuoni? Daktari, rent ni ka idwa chulo, nyithindo dwa dhi e skul, dhako dwa suko wiye, chiemo to pile. Mama ni be ni dala samoro dwa ni mondo ikone gimoro kata gorogoro moro, in ka gi loan mar gari, in ka indi gi other things. Taxation be Kenya ka gi tax nyaka gimoro amoro dong mana oxygen kende. In 24 days gido manage nade gi dhako ni? Nick, kanyo dang duoko bed matek. To ka penji one question ni, in nindo didi in 30 days? Nindo? Yes, nindo madhi nindo gotieno. Aindo 30 days gote. Ang'amoni tiyo kech gini en mana time ma isetieko tiji. To ngima ni ber, nyichi sebiro wakagwa itiyo gi yath ngima. Ang'amoni timo gini. Mano nonro. Koro kidhi lower than mar mano. To ema kelo gika. Okay. Makoro frequent kibedo achiel gi jaodi mang'eny to dwoko chien nyalo mar bedo kod prostate. Ibo yudo mana kibire masin to nyisi ni mari en 2.2. Nyiso ni gauge ni normal kabisa. Gauge ni chwado proper maber. Ni sawa nikech onge chafu mang'eny modonjo kuome. Mane gima gino full. Kamano. Koro ne joma chuo uwinjo kaka kibarua ni oko ka okoyot. Joma mine ube konyo joma chuo go kibarua ni nikech 24 days in a month no ando ka winje maber. Nyiso ni koro tije te uweyo. Urukutiyo matich adi achiel. Kang use akanyo nyaka uchiem, nyaka ang urwakru, koro ikakene ubro rwako ore bede achiel ni. Daktari bro pimu lakini kata kamano udhi adhiya mondo mi uwinj koa kuome. Gine jolony ngene gi wan wacho gi nikech ok wang'eyo. An ang'eyo mana fwambo gi keyo. En ong'eyo ni gini itimo nang'o. Dhi mondo mi otim ni nonro ine kaka gauge mari chwado, kik iwuoth gi taya madimbo ting'ama dichuo. Ang' ni ng'ane mna long lilo, irwako long romi to long no gima nie iye akuna. Ber ma mondo mi koro joma keto tuo ni dakre ka koro itieko mondo mi ichiw namba ni kaka inyalo yudi. Age ne en tuo mar joma dongo chon. Oringo duogo piny ka. Joma tindo kata mana wan sani nido ni joma nitie mantie age wa man gi prostate magino tame ata machuth. Miwa puonj ni to at this level makoro yudoge piny kanindi dwa tim ang'o kowe weche mag nikech sani nitie nyaka jomoko bende dak be tinde tek, yore be tinde ng'eny. Ang'o kendo mwanyalo timo other than weche mag riwruok gi dhako kende ni mondo mi bende wateme kedo kod wachni. Wachni mondo wabie nonro yes. To nitie ng'ama samoro ok nyal chopo kuma intiere to winji sani. Dotimo kata kama intie dalane kanyo endo mondo mi odwok chances magini piny. Lifestyle dak ni maber, chiemo maber. Ok chiemo ok en mana ni ring'o, kaf, gweno. Chame alode wage. Alode. Kamano. An ayudora Nairobi ka. Namba na mar simu en 0728 62 48 22. 0728 42 68 22. 07 abiriyo aboro
624 0728624822. Mane namba. Clinic mar iluongo nang'o? Nyagango Herbal Clinic. An gi website, an e net. Namba na ni kigoyo ibo yuda samora mora. Okay, onge wach namba no bende ringe TV mari piny kanyo endo inyalo kawe mondo mi penjo moro amora ma intiere godo ipenji daktari. To moloyo ahinya ber mar mondo mi wang'e ni onego bed ni wadak nade e chenro machalo kamagi eki. Moloyo ahinya kuom jogo eko machuo en tich marwa mondo mi koro wuog wadhi otimno nonro mondo ing'e kaka koro ichal. Kiseng'e kaka ichal, koro daktari biro bedo ni koro miyi yath kong'eyo ni en ang'o mathagi. Kaka iwinjo nowacho, gitimo nonro, gin gi mashinde mag ng'eyo ni to ang'o mathagi e sa asaya ma ichopo irgi. En gima ber ahinya mondo mi wanya weche mag tich mayedhi mag nyaluo mondo mi okonywa. Ng'ama dichuo en ng'ama dichuo nyaka higni kata 90. Tinde sani endi ong'adre. Wawuoro nikech ang'o? Wadhi mna ir daktari, obro miyowa wach ni endi. Daktari onge wach, aparo ni ibed gi skuku maber ahinya. Joka nyanam obed gi skuku maber. To joma nigi okonye joma yuto bende piny mondo ji te oyud kad. Kik iyud kad. Ng'ato yude gima chamo. Kamano. En kinde mag chiwo, daktari wacho ni mondo ichiw ne ng'ano endo mantie piny mok nyal, nikech chiwo en ng'uono ma Nyasaye. Bende kanyo endo iyudo ga bende gweth mang'eny sama bende koro ichiwo. Nyinga en Nick Okelo, ne antie kaendi gi daktari ma en Gideon Ojwang' ma ne kelona weche gieki achiel kachiel mag prostate cancer kata mana endo kuot mar yo malach ma jogo eko machuo. To waloso nyaka weche gieko mag bedo ng'ama long' lilo. En ang'o ma gikelo? Wawinjo gi te, puonjne ler kendo ber. Kwachako rom kendo, namba nitiere TV kanyo endo ibro kawo mondo itudri kod daktari e seche ma owinjore. Kok kamano, bed kod kinde maber.